Ni kendo nyako Ramogi bang' wuok e ywe adundo na wadhi nyime gi weche manyien mamoko kamoro ni MCA ma North Nyamkago Jojo Mamba kod mano ma West Nyamkago Peter Mijungu ne omonji kod kwetha mag ojende od bura ma Migori midhiambo manyoro e gino ma itudo kod gi chopogi e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Uriri juma mokalo. Jojo manigi mathoth e monj no ma bende ne otimore e od bura mar kaunti ma Migori. Kodiyo ma jumbe ariyo MCAs mago bende ma Migori ne oduogo mondo dhi nyime kod twak margi e od burani. MCAs gi ne omolo e od burani kendo ne ochako twak margi kar 8:30 mar odiechieng'. E seche ma twak ne dhi nyime, MMC ma North Nyamkago Jojo Mamba kaachiel kod nyawadgi ma West Nyamkago Peter Mijungu ne owuok oko matin mar timo lalruok. Mae seche ma kwethno mago jende ne opiyo kuomgi kod gocho kabendo bila emane oresogi. They planned to attack us. I tried to seek refuge in the clerk's office. That is where I stayed for the rest of the time until the police officers came to evacuate me. Bunge e kama obedo uriti ma loyo kamora mora e pinka. To ka koro ng'ato nyalo access magowa e bunge matiende ni kar ng'ani kata yudwa kamoro to nyalo gowa. MCAs ariyogi mawuok e sub-county ma Uriri manoyudo gocho wacho ni monjigi obiro kaluwore kod okang' mande ne gikawo mar chopro mane obagi kod jatend piny Kenya William Ruto e sub-county ma Uriri. Kama noornwa jonjore moko mondo obi ogowa kendo gin mana joma wang'eyo. Tegowa nikech weche moko ma wasebedo kwa light e bunge ma samoro ok dhi maber kendo wadwa no dhi maber. Tegowa nikech nyocha warwako president Uriri manokelo nwa dongruok kendo ne okel siasa. They are aware these are rumors that have been going around that since the president of the Republic of Kenya came to Uriri, there was a scheme to remove some of us from committees. MCA ma North Nyamkago Jojo Mamba wacho ni monjigi en gino machal ka gima ne opangi ka wacho ni kata seche mane ochopo e od burano ne ochich. Ok nyal gowa ni nikech wa welcome the president to security bende ok dwa miyo wa proper care mane idwaro. Ne wa report wachni kane wawinje onge action mane okaw. MCAs bende koro sendiko dhoggi ka obila oramo ni koro kata gogi tok gibiloko chung margi. How not? Ere kaka dang wawe mokwa deal gi MP wa. So samoro the award na I need to be there. Samoro the award Mheshimiwa Mijungu needs to be there. No amount of intimidation will make me to fear discharging my duties as a representative of the people of West Nyamkago. Huko walipata watu kama 50 ambaye hawatoshi kuwa compound ya assembly wakiwa huko na waka-attack MCA moja anaitwa George Omamba, MCA North Nyamkago. So walimtupia mawe kapiga kichwa, lakini askari wakiwa hapo wakazuia. Hatua itachukuliwa kwa ile watu waliweza kuingia huko watakamatwa. Etwak margi e kinde limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, MCAs gi ne oyango ne gisiro jatend piny Kenya. Od bura ma Migori bende ne ogolo ward ma Central Nyamkago Unisodi kod man ma North Magambo Collins Osewe e bedo jokanyo maga putno mar speaker ma bendo ng'ere kaka speaker panel. MCAs ariyogi ma bendo gole lemoni bende ne ochopo e romo jatend piny Kenya William Ruto e gwego ma Uriri. George Juma, Ramogi TV, Migori.